Nyakora mga juang machiegni chenro maru piny dhi nyime kaka wadonjo twak manogo kiny makono raranga ne chike gi matayo weche mag tiyo kod mbui e piny Kenya kod kompyuta e yore mopogore opogore kama bedo kar kae ka waluwe dakika sekalo 40 wala bedo kod twak ni machoko watimo mos kuom chake moleo modeko matin wacho ni gigo ma ok nyal geng' matimore kendo wantiere kar ka twak ma ok wabedo go kawuono onego bed ga kod welo adek aido thuolo mar bedo kod wenda achiel mosechopo e studio kar kae mago mok nyal geng'o mako welo ariyo ma ok nyal chopo ka Charles Midenga wakili kaachiel kod ka Dr. Mark Matunga wadhi nyime kod twak kan kae kod jalony e weche mag arita mag mbui John Opiyo watwak godo kawuono kae ka waranga ne chal mag weche gi duto iwacho ni sani weche osebedo mathoth matimore ahinya ane juma mokalo chieng' tich adek kan jatend piny Kenya noketo koke e parogo mag chik mopogore opogore maromo maboro to iye kanyo nitiere moro mane tayo ka gitiyo kod mbui ka gitiyo kod kompyuta e neno dieri arita ojiw mano kama nitiere kodi ka achiel kachiel gigi kama ne githoth ipenjo kanyo tidi bedo ka gitiyo kod gi e yo mane e yo machal nade mano dieri arita mar mbui oriti ontiere kar kae ng'ure wi chikni mano mar mbui agini an kae kod John Opiyo ang'o twak kod achiel kachiel to motelo mano nyocha manen ogai mar doho mano Maraga ne odhi e doho kendo owacho nogolo ng'ur mare bang' golo ng'ur ma kamano nitie jok mano mako bura e doho moting'o Ruben Kigame ma bende wiye kanyo gino mano medi en achiel ni gini ochungi moko kuom paro mantiere kanyo mag chike makono oseket chike oket gi tenge wawinja ne kaka Maraga noloso nyakora moge juang' ka to bang'e ang' waduoga ka e twak mar mondo mi waneni to gini ka dipono chunge hie to en ang'o gini makelo ng'ur makelo paro mantiere kar kae wawinja ne wanataka kufunga midomo yetu tusije tukazungumuze yale ambao tunaona yanaendelea. Wanataka kuuza mali ya wa Kenya kiolela. Na mwishowe muangalie vizuri. Hayo mali hayatauzwa kwa watu wa mbali, ni wao watajiuzia wao wenyewe na wala ambao ni wasaidizi wao. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba serikali ya Ruto inataka kujiuzia mali ya Kenya wao wenyewe na marafiki zao, na hiyo hatuwezi kubali kabisa. Chalo kagima ne ngiro mane ni jopiny brolingo kuom thuolo kata kamano do ne osechungo chenro machalo kama achiel kachiel. John Opiyo oyawre kinu machiegni Ramogi TV okinyi ma kawuono kamera ng'oni do osegolo chung' mare jopiny osechwalo ng'ur margi gini sirkal ne kia machiegni. Erokamano Cleophas en okinyi ma jaber kata obedo ni pod wan gi kuyo gi lit to jatendwa mano osenindo mane be oseiki. Koro kwa wani twak mar chike mag mbui gi sani wani gimoro miluongo ni digital age ama digital era ma osemiyowa freedom of expression kaluwore kaka katiba marwa Constitution 2010 wacho. To e digital space ka osekelo ber gi rach, lakini ber ne ng'eny. Odoko mana ni nitiere jok matiyo kode e yo moko winjore nade, e yo moko winjore. Emomiyo sirikal temo keto chike mondo ging'i ni ere kaka wanyalo control weche mag mbui gi. Nikech oseyudore ni nitiere jomoko matiyo gi weche gi e yore mag mbui gi e yo moro moko winjore. Emomiyo sirikal biro mondo ket chike, nikech sirikal ni kae mondo kel lwase maber mar ne jite ineno. To gimomiyo japiny bedo gi to nikech seche moko kitimo weche mag mbui itimo weche mag chike gi nitiere kuonde moko ma japiny ok winje pach japiny kaka e yo madwarore. Kaka ineno weche mag freedom of speech, freedom of expression, ineno Bill of Rights.
Kiloso chik moro ma idwa ni mondo obede lwasi, mondo control lwasi machalo kamae, nyaka bed ni winjo pach jopiny. To nenore ni sirikal seche moko nyalo bedo ni timo gimoro maber, but in misinformation, tudruok moro ma ok ni kare, ema bede kinde gi japiny. Emomiyo seche moko iyudo ni sirikal seche moko dwaro tim gimoro, tiyudo ka japiny pingo. Kaka sani weche mag mbui mag chikegi. Ineno kosekawgi chieng' tich adek, ne en tich adek juma mokalo, emane jatend piny ochuoyo koke bills gi mondo koro bed act. Ineno matayo weche mag mtandao ama weche mag mbui. To immediately ka ose sign gi to ng'ini gigi norure, nikech seche mo sign chikegi to yudo ka seche go be ma wane gi news mar lal mar jakom. Ineno koro gigi norure, koro ne pod wan e ang'owa, ne pod wan e maomboleze. Koro kaka gigi noserumo ni, koro jo Kenya chako paro ni adier to chik mano culture to wacho nang'o. To king'iyo matut Cleophas, wan jok matiyo gi mbui ni, wan mwasebedo wase push sirikal to the walls, wase keto gi pressure mondo ging'i kaka ginyalo timore nade ginyalo control. Adier mantiere kende ni wan kaka jok matindo, jok matiyo gi mbui sana sana, ineno wasebedo kwa tiyo gi mbui ni yo moro marach. Inwang' ka ng'ato onyalo kawo kata information moro ma ok ni kare to publish. Tineno mondo mi wa authenticate ama mondo mi wang'e adiera mar information mantiere e mbui ni. By the time kwa fwenyo to yudo ka en late. Seche moko yudo kata ka en gimoro ang'owa ma onge tiende. Inyalo ng'iyo kata for example, pole to say, inwang' ka kane babu chako bedo matu, weche nowuok, inwang' ka ji ne post gimoro amora chakre juma mokalo. Mbui ka inyalo negi, inyalo iki, tinyalo chak chiri e kendo. Nikech waseyudo space ni waonge gi control moro, nikech wan gi freedom of speech. To gimomiyo nyaka wang'e ni wan gi freedom, kuma freedom mari chopecha ema ambera ticha timore nade chakorego. To king'iyo wach mbui ni maber, inwang' ka ntiere jomoko ma osetiyo gi mbui ni, lakini bullying cha ilungo nang'o gi nini, rochora tichi e mbui. Inwang' ka ng'ato okawo picha ni moro mani kumoro, nikech sani to ntiere kaka AI tools mantiere. Ng'ato kawo picha ni malos go gimoro maket kanyo ni ine mewacho ama ine mitimo. To adier makende yudo ni gima kama ok otimore nade okobedo. Inwang'o kata ka extend jomoko nitie gimoro milongo ni phishing. Bana neno ka nini chikni no wuoye. Inwang' ka ng'ato loso kaka website moro mabandia. Ma wuonde ni website ni en website moro ma dwaro recruit kata ji. To idhi ti login e website no, i create an account, ichako chiwo details magi. To kise chiwo details magi, tinwang'o ni details ka kose kawgi, data magi ka, to idhi ti kodgi e yo moro moko timore nade moko winjore. Koro ng'ini sirikal dwani mondo ng'iyane ni as much as ni giloso chik matayo lwasini, to ningo gibedane gi winjruok ama gi tudruok gi goganda, especially oganda matindo. Kaso ging'iyo again ni to chik ma Kenya en to wacho nang'o kwa keto chik ni tayo weche mag mbui. Nikech sani ji neno ni ang'oa sirikal dwani mondo ogaggi, like ni mondo kik giwuok, kik gibed gi freedom of speech on social media. To kanyo bende kama sirikal wuok oko to wacho ni ang'o miyo ne wakelo lokruoge machalo kamagi e kit chike machalo kama mosebedo e piny Kenya kar kae. Mokwongo ka giwacho ni gida deal kod gino ma wacho kacha ntiere online scams kata kuo matimore kacha e mbui ma nyalo biro kata to mi miriambo to iyudo kata kichiwo kata document mari moro ma ne nyalo kano tinyalo ti kodo mondo mi ogol kata pesa e account mari. Nitie macha mar identity theft, nitie mar cyberbullying no kod mar child exploitation. Mokwongo kara nyithindo kae kamoro ma bende giwacho ni nyithindo kanie mbui onego bed ni iritogi. Identity theft cha kik nen ni ng'ato kawo profile photo machal gi mar babagi okone ni ero aya ni nyara in kanye bi kama chal kama ichopo kanyo to ilal kata mwandu bende go kanyo ponono bende odhi. Machielo mantiere kar kama dani mondo mi lerno ntiere new forms mago mag cybercrime kod digital fraud ma bende nyabedo kanye ogana moko pod kia ma bende kidonjo kar kama achiel kuom gigo ma chikni giwacho ka ni en moro ma dhi bedo
kata ka sano chung moko kuomgi e wacho ni en suspended moko kuom sections mag cybercrime computer misuse and cybercrime act. Yes. Odhi chalo nade new forms gi to bende waikore marango na dier lony osebedo ji tiyo kod mbui kawuono itiyo kode mar yanyo ng'ama chielo kinyi ni miyanyi kode mana kama intiere kode kachiel koda ka websites magi wacho ni promote weche mag terrorism, cultism kod child abuse. Adier Cleophas king'iyo chikno an gima mokwongo akwayo jo Kenya ni mondo wasomane chikni mondo wawinje maber as much as ni osedhi e do ma do sechungo implementation mare but mano should not be the end. Oningo wangi nikech king'iyo kuonde ma sirikal ne timo kaki wacho digital fraud and scam gi Cleophas wanyisi ni odiochieng' kodiochieng' nitie fraud matimore, nitiere moko ma wawinjo, nitiere moko ma okwane. Especially kidhie institutions machalo mag finance, institutions machalo kaka banks, SACCOs. Ineno. Kidhie kuonde ma store very sensitive data. Nitiere online scams mang'eny. Nikech inuango kata ka iweri gi kampuni mamoko gi. Inuango kata individual. Ibro yudo ka ng'ato oro ni message ni I'm so and so simba cha notimore nade odhi off adwa ni or na pesa namba makamae nitiere moro mati idhi inongo ko orni ni ati tenants wachenjo account number mar chulo rent to sani wadhi tiyo gang'o wadhi tiyo gi account machalo kama ineno magi gik magini temo ni mondo timre nade okony aya kiduogi weche mag nyithindo inongo ni social media ka nyithindo sebedo exposed so much e gik moko nego be nigi timore nade giyudo nitiere sani kata cartoons moko inyalo paro ni nyathi neno cartoon to kidhi ng'iyo content mar cartoon ni kata gima cartoon ma nyathi neno ni gimotemo nyiso inongo kupogore gi gimo oningo nyathi information mo pass ne nyathini ok oningo be ni nyathi maromo kamano timore nade yudo such kind of information kore inwango ni weche mag fraud, misuse of computer and the cybercrime osebedo at high rate because digital space en ka to brusiko to diochieng' kodiochieng' wayudo new technology ineno diochieng' kodiochieng' mano korka consumer kata ng'ama dhi bedo kaka kao content no to kete wiye konwa kotenore kod ng'ama post chikni rite yo machal nade nikech ng'ano wacho ni an gi paro mantiere godo kaka Cleophas adakete mbui mara ase confirm ni en gimoro makare monego keti to samoro ng'ama chielo oneno ni en miriambo gamba kinde mama timre to chik oseketi bende omiya thuolo mar wacho gino madwaro e yono ma uyanga man go free manyalo kete kache mbui mar mondo mi gino ma believe ni en right onego tera e doho mondo mi odhi odonyna mondo mi orange merits mage kadipone okoso to ka okang' mar chik be gima kama nitiere kose mana gima oganda medo wacho sani ni koyudi kiketo gino mok ni kar ne jatelo moro to police biro maki kata kapok oteri kate doho to inyalo ng'e kata ni ero post ni no ero obero deleted koso magi moko wacho ni oporo ano kata ka daktari mondo molo owache kache mbui mare odiochieng' manyoro ni magi to oporo oganda bed piny mondo som gini emiyo ka ono dagolo dok eti emomiyo na wacho ni oganda kungo bed piny mondo som chikni no wacho nang'o seche ma in gi paro ma idwa kete mbui kachacha inyalo defend paro no kopo ni ane mandike ko luonga madhi mbele do tinyisa ni John chieng' makama tarik makama niketo content machalo kama e social media mari in ere kaka inyalo defend yourself nikech seche ma andiko gini makete mbui cha ang'eyo maber nadhi timora nade ni anyalo defend gino and gi facts and factuals about information matimora nade ma post e social media no to bedo manaka seche moko nikech wan jo Kenya wahero ga copy paste idhi yudo gimore social media moro mi yude platform moro tipule kaka en no tibiri kete ka to king'iyo ni gini information adwa keto kani emomiyo ineno moko ma ji wacho kagi magito poro gima timore en niya Cleophas oningo wati gi mbui e yo makare mondo nikech nitiere gimoro miluongo kata ni social media community nitiere seche moko minyalo upload kata gimoro
and your social media page, be it Facebook, Instagram, Twitter, tibro yudo ni chike matayo kor mbui ma opogore kata gi mag Kenya, ibro yudo ni gino igolo. Bedo deleted makata seche moko inyalo yudo nang'o ni account ni bedo banned. Moko inyalo tiyo ga account no. Koro ng'ama tiyo gi social media ni embe en gi chik morite ni en gi freedom of speech, en gi freedom of expression, so long as ni ratiche ma en godo no ok infringe chik mar ng'ama chielo. Ineno, okoningo bedna akaw false information tatere media to kakoro luonga ni mondo a defend to kanyal defend gini. Oningo bedni gigo makete e media ka kopo ni adwa pass ujumbe, kopo ni adwa keto video, kopo ni adwa create content. Ineno, na neno kata nyoro manyo wan gi yuakni. Ino ka jomoko keto contents moko winjore ma very insensitive. Ko idwa nyisa ni ng'ama kamano en notimo ratiche nikech o create content out of okaw misfortune mar ng'ato moko ng'iyo ni to ng'anie gima dwa tiyo go e content mare nie be kaka gini notimore mochopo kuma entiere ni makora dwa kawo gini mondo achak create godo contents ayud go views to gima timoni ok en ratiro. Koro ineno gik makamagi momiyo chik nyaka koro bedi because osemiwa freedom. Iwacho ni too much is given, much is expected. Ineno, omiwa thuolo. To thuolo momiwa ni mondo watigi e social media ni mondo wa create opportunities, mondo wa land biashachwa, wati kode mondo wayud yore wa mag yuto. Nikech media ni sani okonyowa. Anyalo bedo ka Nairobi ka tatie company moro China online, atie company moro South Africa, atie company moro anyalo tiyo kumantiere. Ineno, it is creating a wider coverage mag job opportunities. To the moment makoro semiwa freedom mondo wati kode e chik moro ma owinjore tinwang'o ni wadhi against chik. Koro ibro yudo ni kaka in ng'ama tiyo gi media ni kitimo gimoro marach e media, i post content moro mokowinjore, ibro chik nyaka lu. You are not above the law. Chik nyaka lu. Ma ka chik oyudo ni ati ni kaw content moro mokowinjore ma miriambo tiketo kacha to kumaki titeri e doho tidhi explain gimomiyo ang'owa kumane yude information no to gi gimomiyo ni pass such kind of information to ne government okoningo beni koro watiyo gi chikni mondo koro wa cut off that freedom of speech. Nikech kanye ma to nitiere ni to seche ma sirikal keto chikegi to freedom mar expression cha en kanye. Dibed ni sirikal keto chike mondo ka seche mwasechako wuoyo kacha tinyalo po mana ka ng'ato chopo kata e odigu tieno ni John iketo gimoro marache bui tilalala kodi kamano ma be okomi time mar explain yourself. Seche moko iwacho gimoro ineno ka jatelo moro kaka wa criticize jotendwa. Inong kaka seche moko jatelo moro notimo wach moro ama wach corruption moro nitiere mako jatelo tiketo kacha to mondo mi ging'i ni gini to en adiera ma gini olunonro makare tinong ka jatelo no maybe oseuru ni goons osebiro kawi oselal kodi. Koro kanye manyaka serikal be timre nade nyiswa ni seche mag chik ni okalo to dwa tiyo e japiny ka ere freedom mara ere right man godo kaka ng'ama tiyo gi kor mbui ni ok bi chanda anytime ma oneka keto gimoro e kor lwase kae to samatin ji osechopona imaka itera do maseche moko bok nyal teri e do. Inyalo non ka iketo gimoro kanyo to kose maki tilalala be kodi kamano makata ndachi otimore nade ji okia kumodhiye. Mamago moko kuom weche moko ma chik ni onego bed ni medo konyo ganda mondo mi kik gikaw lai machalo kamano. Amendments mantiere kar kae ipenjo kanyo ni bende sirikal nitie gi thuolo mano mar rango kata mar dhi golo delete content mari obile biro delete. Bende magi weche moko mosebedo kaka pod medo mana liekore e kor konde mopogore nieri keto gimoro kae magalagala. Sirikal yango ni kokale chik ni gibedo thuolo mano mar ka gido court order mar mondo migi bigi pull down to ka en case mano mar terrorism kata mano madhi ataro mar chike mantiere pacho kae en moro monego beni rango gi wang' moro ma itime yo moro mapiyo ka gin weche mag terrorism kod child exploitation machalo kamago gin maka moko monego beni ka ng'ato osedo court order to en gimoro ma ng'ato nyalo timo mano moting'o nyaka website iwacho ni deleting website pulling down websites mago moseneni kata gintiere to girocho ratiro mago ganda kama gintiere. Bende paro gima chal kamae ka diponi kata kokete nitiere apisas moko ma pod nyalo dhi kode
matime yo moro mopogore magiwach kata ni gitiyo gi powers mathoth osekon ni court orders oseno ka en sirkal mokwiny kata court orders samoro mogo kuomgi bende pa en moro makata pisas matindo makoro tie sirkal nyalo bedo gi thuolo mar luwo. Cleophas ng'eni chike to wan go Kenya kae kata kopogore gi chik mar makoro biro mar tayo weche mag mbui ni iyudo kata ka constitution marwa mar 2010 nitie chapter moro miluongo ni chapter 6 mawuoyo leadership and integrity. King'iyo maber inuong'o kidwa bedo a leader you have to conform to that chapter. Nyaka puodhi gi bad sirikal migepe mopogore opogore mang'e ni adier ng'ani oromo okalo. Tinuong'o ni gigi gine karatas lakini gik mwatimo to timore nade to pogore nikech nitiere jok moko maka chik osebedo to gimbe gidwa ni gi abuse chik giti gi chik ni yo moro moko timore nade moko winjore makanyo be sirikal nyaka nyiswa maler ni to officers moyudi nikech seche ma uponi a post content oningo kuponi po content nani obedo deleted kuponi en ataro mar chik to ningo ambe nitie chike mataya monego bedni abedo subjected to mondo timre nade mondo konya tayo weche makamagi mondo tera nyake mbele do mondo awachi kapok ang'owa gibedo gi ratiro nikech nitiere moko manyalo bedo insensitive kaka weche mag website manyalo manyawo weche mag terrorism ineno seche moko sirikal osefwenyo nang'owa ni John osekawo create website moro ma nyayo weche mag ang'owa mag tulo ineno to nitiere kako register nyithindo donjo e website ni e nyawo weche mag tulo to ningo bedni kuponi mano timore oningo bedni ambe an gi chik morita seche ma gisefwenyo ni website nani en website manyayo tulo to ningo bedni imaka tikawa titera mbele do tinyalo yudo ni sirikal nigi ratiro mar pull down that content from the website mondo kiko timre nade kiko spread ni ji mang'eny nikech sani kiketa gimoro e mbui ni within no minute ibro yudo ni kiketo gimoro in 10 minutes ibro nongo ni over 100,000 views osetimore nade oseneno gini to koro chik matayo weche mag gik machalo kamagi oningo beni sirikal lerowa mawacho ni gigi kama mai kosa moyudore e website machalo kama to koningo beni junior officers timore nade chako tiyo kode to frustrate ineno nikech nitiere jomoko ma ka chik osebedo gidwa ni mondo koro gi abuse chik no gi overdo ibro nongo ni junior officers en bora ni osene boss ni osegocho ne ni ng'ama kama oketo content machalo kama wuoyo marache wiya ama o misquote for example ineno gimoro manyote more kata manyo governor Manyeri no wacho inonka nyo wacho gimoto ngato ne nikanyo to ka clip no to setero e social media to chako spread kure bro yudo ni because power is there o wacho ni manya ne urunga mano ka clip ni otera ngo otere media kacha to king'iyo content adier gini ne gimoro manyayo weche mag pogruok gimoro moko dhi kare yes ero kama na ndego skala lecture sario nyokoro mujoro no ka uyo masani to ko waduogo wadoni wadhi wakao twak mako materia okang machielo ginto gin weche magi mantiere chikni mabende iwacho ni kama gintiere gin moko manyien gin iwacho ni gin timbe moko maricho kata offenses mage manyabedo ni gin manyien e paro chike gi koro makoro no sekadhi kata kamano do no chungo mar mondo mi okeri kar kacha bende ngeni ma iluonga ni cyber harassment harass ng'ato online e mtandao yoro ne ng'ato message e simbe yoro ne ng'ato gimoro e Facebook ma ok ne kare gino mamiyo ng'ani bedo gi paro mar kawo ngimane ok en owuon mano luongo ni derruok gino manyalo miyo ng'ato iwacho ni likely to cause another person to commit suicide mabende wacho ni ok en kata committing suicide weche mag thieth kan oseloke ni die by suicide koro kise chopo kar kanyo ka ng'ato dere kalure kod ote mayorone bende ng'eni timo gimarach kalure kod chike mapacho kae in iwuon imbinya kauni okang' moro mar chik onya bedo in mindike ng'ami yorone cha ema owito ngimane kata ka en obedo gi paro mano mar kawo ngimane ok en owuon mano e gima chikni temo redo mondo mi timbe makamagi kik dhi nyime. Nitie jok ma tijgi e Facebook kanyo en mana yenyo
nitie jok ma SMS kata ka gimako en mana yanyi. Ka ine mbui kacha kia video to ng'ani yanyi yanya kama kiwuok kanyo iwacho na to kora dak e piny ni oroma aol gidak. In koro gimineno pachi en ni akaw ngimana oko. Ok en gino makare emiyo chikegi kikelo gin mar mondo migiritwa kendo giketo yo makare. Kama ntiere ng'ikruok moro amora antiere kaka kod jalony e weche mag arita mantimore e mbui kata cyber security John Opiyo. Akawiyo masani aduoko network. Kikidhi mabor ken gipenjo medoro gi layo magwa mag SMS 23600 e Facebook bende yornwa ote magi. Ikete manaka. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka mira yangu ikatike? Ai bwana murume hufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811*415# to get Vite as your skiza tune. Jarik ni jamwod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anwari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number. Ankana chako wuoyo kae, donge nacho ni wayantie gi anniversary. To nikech wate wan nyithinde ka, donge wanyalo chano ne gimoro. Waya ing'eyo ni wane waparo ni igani watim ni anniversary party kendo maduong'. Ang'o? Joma chuo gi ok nyal timo gimoro amora. Ing'eyo do bedo maber ka in linga thi. Mosniti. Ano ka nyal dhi amrista sani. Nikech wan gi rapar mar waya ginera. Samoro chieng' moro. Oriti. Na to kori winjo kika winj kucha koluongane mbabas nikech koro uneno kama ngi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number.
Zanzibar, an island of spice and soul, and where every day begins in wonder and ends in magic. Wander through the winding streets of Stone Town. Sail away on a sunset door cruise. Breathe in the rich scents of the spice farms and escape to Namba Island for a day in paradise. Come with someone you love or come alone and make the island your own. Enjoy 4 unforgettable nights from only $950 per person sharing or $1,190 for a solo trip. Book now and let Zanzibar be your next great story. Call 0703-254-254 or viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Machini kero nyakura moke jogen mor marani podi kete karka chenro en maru penjo mumedo oro thoth githoth ahinya wasome moroka John angi duok moko waido wasomo ka wane yueyo oyawre kleo to ka ng'ato kwayi pesa tioro ne message ni ionge pesa ma iyo wang' mokawo ngimane is that still a cyber crime? Is this cybercrime act only meant to the common citizens? Because Nyoro, we saw and heard Mutai Kahiga speak in a manner suggesting to incite community against another community, but no action was taken against him. Same to governor. Penjona. Cybercrime. En maraya kosonyaka jotelo. Mandu ati Sylvester maneno wakantire Migori County. Erokamana nyandu ati Sylvester. Wakata kao penyo machielo mantire ka. Tandani mono miwa winyma. Mana mono miwa range. Chalka ki mwate dok. Chien. Kendo mondo mi jo ni ler ne. Nyakura moge juang ni cybercrime ni. Tiende nango. En computer misuse. Tiyo marach kod computer. Tiyo marach kod computer. Tiyo marach kod mbui. Kod arita makare mar mbui mar mondo mi oredi kalure kod chike. En gino matimore mbui. Lerne Nduati Sylvester penjo mopenjo no kaeto e duoko ni kanyo. Lerne pogruok kind gima ne Mutai Kahiga owacho to kere mbui kod weche matimore cyber harassment ka. En cyber space to cyber space ni tiende nango kinyalo lernya kora moge juange yo munyalo winje nikechendo wuoyo ka nene liel tipo emo mak tukete mbui to ekor kwa nene ekoka wanene made unge mbui do kwa nene space ni ana mane koro digital space ama weche mag mbui magi weche ma deal gi gimik post simu machala kaka social media handle machala kaka Facebook gimikete Facebook mari gimikete WhatsApp group majibede inwanga ngato ka gimoro kete WhatsApp group kanyo Instagram magi weche mata weche mag luasi mar mbui gima content mikete computer cha opogore gi content ma ngato wacho ngeni anyalo wacho gimoro then ngato record video koro ngeni seche ma ngato record video for example ineno kaka wach mar Mutai Governor Mutai Kahiga mano wacho nyoro ni ngeni de onge ni ngato doka ogino mo kete mbui to be dokwa winjo nikech magi manoko time mbui koro gimomiyo wangeyo ni no wacho wach makama no wuoyo to ngato record to ka ugicha to keto no e digital space ma wantiere koro the moment mano donjo social media cha e kor kwa chako timore nade waneno koro gimanyiso Sylvester inyalo timo gimoro i record the moment misekete mbui eyo mar mbui kanyo kore momiyo wawacho ni ma chik matayo weche mag cyber misuse of computer and cyber crime koro kai en ngamo misuse ka wan gi jiareyo wan gi ngamo record ma ok en mo record kende kaka an ka ngado ko ka picha no kete mbui ane makao video mara ka record ka wuoyo kuom jono peyo ka wacho kaka jono peyo nego beni di Migori to jo Migori di lawe wanawa tangima be jo Migori olo kudara yengo kendo karaka giweyo ta wacho kanyo to gima wacho ni samoro ina dier korka kora ten miriambo korka ngama chielo tani makete Facebook page mara ngama chielo ka video ne kapoka kete to kete page ne ngano koro wach nyinge Johnny Kevin ken nyalenda en mano en mukete page ne to keto video mara ngama nigi case kae manyalo duoko ani makete kenda
koso ng'ama chielo mokete kane mawuoyo. Publisher koso ng'ama spread ng'ama otaye. Both the publisher nyaka ng'ama spread gini. Nitiere gimoro miluongo ni data protection. Miwacho ni in Data Protection Act seche ma idwa kao data kuom ng'ato to nyaka ng'ani mi consent mar tiyo gi data no. To kidhi ataro mar chik ma ikawo gima chalo kama mikete mbui. Koro the public kopo ni ikawo gini kan ne poka publish to ng'eni ambe anyalo chunga nyalo wacho ni ine mane record ana onge intention mar timo gini. To the moment mana seka gini ma keto ma na record ni ayanyo ng'ato ama wuoyo marach kuom jatelo moro to ane makawo kamera ma keto mbele na ama simu ma record gini ka wacho ma tere mbui. I own that content. Ma seche ma shido bedo ka en content marach to I'm responsible. Kopo ni ng'ama chielo bochako kawe oshiago nikech sani ka keto content moro ka to ka ng'ato ng'iye to dhi kawo content ni to tere platform machielo, tere WhatsApp group to chako spread. Koro the creator, the publisher of this content to gi ng'at ma iwacho ni seche ma ne gimoro olal, gimoro nokwal to ino usni kata ne sime no lal to ng'ato simbe olal to kwal simeni to biro usni kikia in ng'eni ng'eyo simeni tikia no timore nade ni en simu mokwal. Ng'eni seche ma police obiro to yudi ka ine main gi simu gibro nyisi ni ine mwamaki nikech ine you are abetting timbe mag njore. Koro wasemaki gi simu ni kiwacho ni simu ni imbe ng'iewe koro nyistero watera kuom ng'ama timore nade ng'ama no uso ni godo mondo wategre kodi. To ka ok inyal prove to ine makoro wakteri nikech ino ka gigo setimore mang'eny ino ka ng'ato ikawo content moro ma ionge clue about in tech ni neno content kanyo ka ng'ato no post ama picha moro ka ng'ato no post tekia ni gino wuok kuma nade tikawe titere kuma chielo tichako spread. Seche michako spread gini you are abetting. Emomiyo chik kanyo utigi wach moro ni you are abetting or you are seche moko wacho ni kidwa timo ni wacho ni you are abetting to commit felony. Timaki nike chik oseneno ni ne in gi paro moro mar timo njore. Kore momi ikawi tiketi iye mondi i-explain ne sirkal ama ne jok marita arita kwe ni gini ere kaka ne uchopo kuma intiere ni. Koro seche ma ng'ato uwoyo to uwoyo marach ng'eni seche moko en uwoyo to kia ni uwoyo ang'o marach tino ka ng'ato se record gino to keto kor ka pachwa yaore ni adier gima ne ng'ani wacho ni to ken gimoro makare. Emomiyo sani neno ka koro governor Kahiga ni etago maliet. Nikech no wacho gimoro no wuoyo to kare ng'ato timore nade nikech mano be is the free speech ma wan godo. Seche ma ng'ato timo marach ka ugino tiket ne jopiny iwach ni ng'ani timo marach to jawinjo moro winjo kopenjo ni to cyber crime ni ena maraya to seche ma chik osebedo chik ni kata cross bed ni jatelo bed ni dana bed ni obila bed ni judge bed ni ng'at machalo nade chik nyaka ilu makidhi rataro mar chik to nyaka timri nade nyaka kawi maketi mapenji gimo midhi rataro mar chik. To seche ma cyber crime timora winjo ka jawinjo moro no wacho kanyo ni ka ng'ato kwahi pesa tioro message ni onge goto dere iwacho ni duoko mamuol kwega mirima seche moko yudore ng'ano kwahi pesa to nitiere kaka ibane wachini be to man is not a cyber crime. Mano is not a cyber crime. But wang'iyo ni ere kaka watiyo gi yore mag mbui gi omowinjore manyalo keto kwe n'oganda nyalo keto kwe ne an to gi ng'ama chielo matiyo gi that platform. Erokamano ya Jono Piyo. Ote machielo donjo kara erokamano kuom duoko Ndwati Sylvester wacho kanyo ni eduoke yo makare kendo luwo chendo podi kentiere Migori. Machielo wacho ni good morning Cleo mosna wendo. Aparo ni as much as one called freedom of expression and that's a democratic right jopiny nyaka bengeni that freedom must be guided and protected. And to protect we must also guard our actions wechewa kod kaka waloso. Wacho ni bylaws are there to deal with people who cannot follow laws. Wacho ni sana sani mo antie ka kod Gen Z ma uprising kendo courage margi ni malo. They must also practice discipline in expressing their views, in which will also not interfere with other people's rights.
iwach pachi ka okirocho ratich ng'ato bende mana kaka owache. Owacho ni waluuru chik to chik biro tiyonwa maber. Owacho ni otherwise some sections mag Cyber Security and Computer Misuse Act which needs to be reconsidered to avoid tension among the young rising comrades. Unaonekana David Ochola, Janyabola, Central Nyakach Ward, winjo kanyo ote mare. Ote nadani mondiriu gimana wacho kana wadhi yueyo, mana wacho kani cyber harassment. Manyalo miyo ng'ato ka ngimane okweno wuon. Ine mbui, sani ging'eny nyaka mbui mag TikTok, gine mbui mar Instagram gi Facebook, gini gi challenge mopogore opogore. Ng'ato nyalo biro kata gi challenge moro ma mimic ng'ato in a way ma ok portray maber, kata tango picha moro marach mar ng'ani kochopo to ken ng'ama nyalo handle stress. Wiye ok en monyalo handle godo stress mapono nyalo biro kalure kod harassment moyudo online. Ng'ani wuok to dhi kawo ngimane oko. Kochakra ngini kama gintiere, benen moro mwanya wacho ni digital footprints be wantie gi lony sani kama wantiere piny Kenya kae mag rango digital footprints mag ng'ata matiyo kod mbui e piny Kenya masani minyalo chopne mamake kalure kod miyo ng'ama chielo okawo ngimane oko nikech timbegi maricho e mbui. Kabisa. Erokamano Clio. Nikech wan e digital age, kendo it is all the very fast. To cyberbullying harassment osebedo mang'eny, kendo thoth ji nitie jok mosewito ngimagi. Kata king'iyo TikTok, king'iyo Facebook, king'iyo Twitter, inongo joma ng'eny osewito ngimagi sana kaluwore gi harassment magiyude e mbui ka. Nikech ibiro yudo ni ng'ato dhi chugo information more about in, muchako riwi nyaka gi family ni, riwi gi ng'ata, to ka in ng'at moro mok nyal handle that kind of stress, tibiro end up nang'o ni koro ikawo ngimani oko. To setimore. To nikech magi emomiyo chik koro nyaka beda mondo wang'e ni jogo ma harass ji, jogo ma wuone ji marach, nineno ka diere moko wabunge ne complain, especially wabunge ma mine, ne complain ni ng'ato nosika manyo nembni gi to ornegi videos moko maricho. To ka oseoro ni video to nyise ni kopo ni okimiya pesa takawo gini atera ng'oa atere mtandao mondo jine. Koro ibro neno ni to guard my reputation, mondo mi reputation tilungo nango kita, mondo mi ageng kik ji nena e yo moro mopogore, bro chuni nang'oa ikawo pesa tioro ne ng'ani mondo kiko publish that particular information ma en godo, ma seche moko is false. Ineno ng'ato seche moko in kumoro idhi kawo video o rekodi kane in kumoro, to video ni nyisi ni bana John koro waseyudo video nicha, koro wadwaro 100,000 maka onge titimori nade. Koro magi harassment ma Cyber Security Act ni misuse ni wuoe such kind of harassment. To penjo ni bentiere digital footprint. Adier Cleophas luasi mar mbui kae kaka wan jok mo jolony e weche mag forensics, timo investigations e weche mag ka ng'ato otiyo gi mbui e yo moro marach. Inyalo trace nikech mokwongo simuni seche matiyo gi this phone en gi IP address mare. This phone ni gimoro milongo ni IMEI. This phone nitiere gimoro kaka computer nitiere gimilongo ni MAC address. Ineno seche mabedo logged in e luasi moro adwa tiyo gi mbui e wifi moro ama tiyo gi online data, nyaka simbani register. Makopo ni atimo crime moro gi simbani, it will be very easy mondo bedi tracked mayude kuma entiere. Kata bedi na tiyo gi computer na mar timo crime moro, bully ng'ato, or timo hacking, or access gimoro ma data moro ma very sensitive mano ko timore nade, mano ko nego bed na access. Nitie digital footprints ma kaka an investigator nyalo timore nade, nyalo luwo matimo nonro mayudi ni to en ang'o simuni ne ene area mane, computer ni ne ene area mane, inyalo timrok nade, inyalo fuati mayudi. Koro as much as ni wan gi freedom mar tiyo gi mbui, kendo wan gi chik, kendo chik oyienwa, kendo we appreciate ni Kenya ka we are more democratic, and kendo wan gi freedom
mar expression cha. But kuma ratichi no chopeno emar be ng'ama chielo timore nade chakore. Koro kikwati gi mbui ni yo moro marach kata obro chako blame sirikal ni sirikal chako timore nade abduct ji, sirikal no lal gi ng'ato, sirikal mako ji yo moro moko winjore. Wang'e ni to kadwa tiyo gi mbui ni ere yo moro matiyo kode yo moro makare. Inwang'o ka ntiere jomoko ma en kochiew gokinyi odo yanyo kata jatelo moro kata MP moro moko dwa from morning to evening ena yany kodhi platform ni to oketa yany kodhi platform ni ken WhatsApp ken kanyita ena yany sechete moketo nyaka video. Koro neno such kind of freedom ma wan godo no osemiyo wa abuse this social media platform. Koro chik kobiro to nyaka koro wa conform to chik mondo wang'i adier mondo tane nikech kata odi kuma intiere ok inyal weya gik moko ne dhi kaka dwarore. Nyaka kete chik moro, chike matayo gimoro. Maseche ma ok waketo chike yo makare to gik moko bro dhi kare. Pod wabro yudo ka ji tho. Ibro yudo ka ng'ato obed abused, yudo ka ng'ato yany, ng'ato timne cyberbullying, ng'ato simbe obedo hacked. Ineno kata sani WhatsApp group, ineno ka ng'ato create WhatsApp group. To ng'ato WhatsApp group no en mar wedding ama en mar solo ne ng'ato tino ng'ato ochako uso kanye moyawe platform ni mar uso kanye mokete links moko mafani maseche moko click kidhi link no to simbi chako oro ne ji messages orna pesa tim kama I think we have wasene no gigo mi pen to jono pioni or ma message aina mani kare nitie link moro mana dia click idio kikia kisediyo to chako timore nade ochako access your phone book to chako oro ne ji links moko ama videos moko morochore. Koro kaka Uganda kaka jo Kenya freedom wan godo ndi lakini freedom ni en gi limit mare ntiere kumoni go be no chope mondo kiki itimri nade ikal ratich ng'ato be itim ne ng'ato marach nikech kuma dier king'iyo social media en gimoro mano biro maber kendo se create job opportunities. Inongo Sunday kidhi CBD kata ka in Kisumu tinde yudo ka ji Gen Z giketo cameras gi create contents joma miel jok matimango joma entertain ineno seche moko ka inango ka idwa yueyo kidhi TikTok inongo content kanyo mamit mi follow teachings be ni kanyo inongo jo media ni kanyo doctors ni kanyo ineno nitie teachers nitiere kanyo engineers nitiere kanyo they are explaining. Koro kwa tiyo gi social media on such creating such contents mok wakalo right mar ng'ato okwo wuyo ne ng'ato marach to watiyo kode yo mowinjore be onge chik no wabro winjo yani chik nitiere but the moment mwakalo chik wachako tiyo kode yo moro moko winjore kanyo ema koro sirikal nyaka tighten some bolts mondo walu chik watigi yo mbui ne yo mowinjore mondo kikwa injo moko ji mang'eny osehinyore. For example na mi example ng'ato nyocha waneno jok manyocho chako keto video makata akodhe no se wuoye makata ambe kana nyalo yudo such accounts we block them. Yes, ere kaka inyalo kawo video mar picha mar ng'ato ichako imitate ng'ato ti create godo content ni mondo yud go followers. Jok manyotimo video mar Raila Junior ngini ok en gimoro maber kabisa ma such contents jomo create such contents ko yudigi those magi accounts magi joma cyber misuse cyber computer misuse and cyber crime act ni oniko chak tiyo godo mondo obed puonj ne jomoko funzo kwa wengine mondo ing'e ni seche midwa tiyo gi social media ni gima post ni ere kako the impact ng'ama chielo positively not negatively nikech kopo ni ng'at moro mane chunye tin tineno gimoro aina cha donge mane ma depression chako donje gilit magin godo ni in ng'ato sekawo gimoro dhi chako create godo content. So those are the kind of things ma chik nyaka bi mondo control mondo wang'e ni to watiyo gi chik ni e yo makare ama watiyo gi weche mag mbui gi e yo makare moko infringe rights mag jomoko. Yes, yo chane mago moko kuom ber mar chik machalo kamae moko bende nene ka gima ntiere okang' moro ma obila nyalo kawo chik e lwetgi kendo nyalo tiyo kode yo moro marach manyalo miyo ng'ur bende wuok kuom jopiny nyiro gi duto ok kete tim e yo moro makare. Nitiere paro mamoko ma pod odhi nyime kod twak to nitie moko madonjo ka e mbui gi thoth ahinya to gichal gima iwacho ni mar Austin Okelo ni owacho ni awuoro tendwa ni kaka itiyowago kamae kadinda ile ntiere de koketo koke
gini sani wadong nifikie sani omiyo gima gidwa timo ema gitimo ondiko kanyo ni rest in peace baba gini litni kama gintiere kama kama oganda mamoko neno ni gini ntiere to gini timre mano odiochieng'no mar Raila Odinga bende ninde chieng' tich adek kata kalendo chapoko tim gini nosekete koke mano kama ni ntiere kata to gini en lendo manong'eyo ponono kata kane gini bende biro kitemo range gi wenge mopogore mago mag josiasa kata moko bende mopogore chikni en gi ber mare rach mare ni jok moko nyalo weyo moro makare mondo mi japinyo obed kod ng'eyo niero chikni entiere mar gayo ng'ato moro chieng' moro nyara ki yud identity theft ng'ato time moko gi picha moro mamare machalo ni en mare to gigi duto bende kik dhi nono ka gilal ber kod rach mar chikni so waselose ber mathoth ahinya gima pono neno kanyo ma okomori e gigi duto wacho ni sections gi mopogore ma entiere kar kae mamako kaka gima dhano dhi bedo gi ngima jotelo maketo ginete koro ngeni gimora mora kitimo nyaka bed gi rachne to king'iyo chik mar computer misuse and cybercrime inwang'o ni government should be ready for criticism. Okonego bed ni giketo chik ni mondo koro gitamo ji e ratiro mar wuoyo mar golo pachgi kaluwore gi gigo moko dhi maber ang'owa e sirikal. Koro omiyo sirikal gimbe nyaka gibed ni chikni itiyo kode e yo mowinjore e yo makare kaka dwarore gi gimomiyo ochuogi mondo ti. Nikech seche ma chik obedo ibro yudo ni ng'ato tiyo gi chik e yo moro moko winjore. Ibro yudo ni ka chik osekalo nikech gima kendo kelo suspicion ka inwang'o ni chik ni nokalo chik mane piny obedo gi rumbi. Piny obedo gi rumbi ma piny omoko kabisa. Tinwang'o ni seche gi mitimruok nade. Nonego bed ni kata ni chik ni ne en chik ma ikelo mondo ta weche machalo kamagi. To mondo japiny ng'e ni sirikal nigi nia maber e weche mag chikegi. Nokonego bed ni seche ka ema ne chik ni timruok nade. Nokete koke. Nikech kanyo be makelo to. Iwacho na ang'o miyo seche ma wayudo news ni gima kama otimore ma piny omoko we are focused on the morning tinongo komachielo jatend piny osekawo chike motimore nade mokete koke gigo matiyo piny. Ma e kuma jo Kenya penjore ni to nen rush mane ang'o mane nitie chik ni mane obedo okete koke haraka seche ma onge ng'ama ne nyalo question gimoro amora mane timore nade mane timore e chik makama. Koro ibro yudo ni ka chik ni osekalo to nitiere bad migepe mag sirikal ama iyudo ka koro jasiasa moro ma ok dwa ni mondo bed criticized wuok kuome kata ka nitiere gimoro motimo marach mondo koro timre nade mondo koro tam ji e yo mag wuoyo. Nikech ka koro iketo gimoro e social media ni biro wacho ni jatendwa ni ka okotie maber to ibro nwang'o ka oseor ni polisi ni ang'o mi ni wuoyo kuom jatelo marach to kar mondo mi kawi teri kata do tibro yudo ni guns mane wawacho ka tiekore kodi inyalo goyi kata kanyo inyalo inyalo timni gimoro moko timore nade moko winjore. Koro ka ema chikni nenre ka gima odwa create lwase moro ka ne jotendwa gi mondo kik gitimre nade kik gibed criticized ama kik penji gi penjo kaluwore gi kaka gitimore nade kaka gitiyo. Nikech seche moko ineno jatendi yudo kaka sani ng'eni information iwacho ni information is power. To ka ing'iyo kaka platform ma joma ng'eny matitiyo gi platform ni gin Gen Z. Ineno information is everywhere. Ineno wan kaka joma tindo you can easily access information. Ng'eni chon kata chikni kanikale kisedhi e website yudo ka chikni osetimore nade osebedo published kai. To chon inyalo yudo ni chik makama nyalo bedo to nyaka idhi ang'o e government press mondo midhi ng'iyo copy mondo koro kichak timori nade ichak somo chikni. To with the digital platform moseketi wanyalo access that information very fast. Koro sirikal nyaka bed ni gikelo chikni gi nia maber. Ok onego bed ni koro watimore nade gigagwa ni mondo koro kik obed gi freedom of speech. Yes. Jono pia goniro kama naenya kudo thuolo mar kolo wechegi
Eyo mayot ma japiny nyalo winjo kendo nyalo rango ni gigi duto chomonwa eyo machal nade. Oganda oro ote mathoth ahinya, nitie jogo masiro chik ni. Nitie moro kaluongo ni sele ogola wach ni ndio nimedonjo Cleo kan nyatike kadem. Cleo jok moko tiyo gi mbui marach sana. Anamor gi chike gote kendo kama gintiere no dhi konyowa. Mano wach mantiere kar kanyo. Magodonjo kantiere gi Komba Wycliffe Ogutu, Austin Okelo, mchungaji Mano Dan Gadi, erokamana ahinya Mosh Margi Father, erokamana kuom kete kar ka Joshua Otieno, agoni erokamana kuom kete kar ka Kachiel an kae kod John Opiyo jalonyo weche arita mag mbui ka watwa kendo warango ng'ur mantiere ewi parogi mano mar chik ahinya chik magayo tiyo kod mbui odiochieng'ni ma kawuono. Agoni erokamana kuom bedo kodwa John. Podo bomedo puonjo oganda. Kakinde machielo neno wabuluongi kendo mondo watwagi achiel kachiel. Erokamano. Nyakoro muge jwang' ako ni kanyo nego bed kod welo adek. Ote margi mano mar leo ochopo. Mano wakili Charles Midenga timo mos ahinya ni ochopo kawuono. Wabedo thuolo mar bedo kod weche machielo. Chang' mapiyo ne daktari Mark Matunga bende ma bende kod thuolo mar chopo e studio kinyni ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumu kanyo kod mokyo nyaka chisango awe lwet Sharon Ong'aw kokelo ni chenro mar pok opogore kendo kod Sharon Ong'aw kano kora ni en pok machal nade kato bang'e Sharon dhi bedo ka kelo ni chenro mara mbaka oromo. Ikete mana kar ka oriti masani.